Moko kuom jodolo e kaunti ma Migori okone Rawere e piny Kenya mondo dhi nyime gi kedo ne demokrasia mana kaka mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga yando osebedo katimo. Pastor Emil Wenzel kod Joel Amonde mar kanisa mar Side by Side mawuoyo e kind alama ne gibago e kaunti ma Migori wacho ni Rawere ema koro nyaka chung' motegno mar dhi nyime kod kedo ne demokrasia kod gik mamoko mayande mosenindo Raila Odinga osebedo ka kedo negi. I want to encourage you, if you really reflect on the life of Baba, on what he stood for your whole country to come into unity, it is the youth that has the ability to change the future of the country. Because the current leaders that are there, they're going to need the youth to run with Kenya going forward. We saw it in South Africa where there was a change coming in, but the youth in our country now is busy standing up. The best way to honor that is to live the example that was given to you and not be divided in this point. Ahinya kwa wito Baba mosebedo kakelonwa kata mana haki marwa kaka jokristo. Chon kane wawacho wach moro mok chwak sirkal to wanindo mana iye ndalo mugegi napani ng'eyo. To Baba nyo kelo weche mabeyo gi constitution maber ma giriwore gi jatich Nyasaye manyo Nyasaye oyiero ma en president marwa masani wanyalo yalo injili nyaka State House yawa donge mano ng'uono mar Nyasaye. Koro akwayo ni bang' ka en osedhi wariwre uru walam Nyasaye omiwa jotelo makare wabeduru gi kwe.